Gikone to koro doho mamalo Mombasa no gwetho oko e apis Simon Sang mane jagoro mar riwruog jotich e wath Mombasa Dock Workers Union e wigino mikoni en tiyo marach gi apis. En okang' mano osir gi moko kuom jokanyo mane riwruogno masani koro telne kod Suman Otieno kaka jagoro ma kojolo ka girito yiero ma ibiro bagi e dwe mar auchiel higani. Joja oko nigi ler koa e kaunti ya Mombasa. Ne en mor kod ilo e dho apis mar riwruog jotich e wath ma Mombasa Dock Workers Union kuma ne jokanyo bage nyasi bang' doho ma Mombasa wito kuchande tend jagoro mar riwruogno Simon Sang. E burano manochwale doho gi moko kuom jotelo mane ogweth oko e apisno, jang'ad bura Lady Justice Monica Mbaru ne oyango ni Sang ne orocho chike mag riwruogno kendo okoromo bedo e apisno ka thuolo mare koro okaw gi mane en jalupne Suman Otieno wuor ma en achiel kuom jogo manoriko gweth oko. Yajo wacho ni en gi makosa, yajo wacho ni ok en ng'ama ni jaratiro ma ok onego bed ni ne nobede e ofis mar Dock Workers Union. An ok onego bed nobede e ofis moro amora. Chakre kawuono General Secretary machon ok masani machon miniluongo ni Simon Sang ok ng'atwa wakia kendo kiko wuondre no kala no nyalo wuoyo on behalf of Dock Workers ok en General Secretary marwa. Gimora mora onge gimotimo makonyo jotich en odich gi kaw loan to tiyo go marach. Kano jotendwa mane wayiero odhi mondo odhi oti office to kotemo gengo ne mondo kiko kaw londe mondo akaw mondo tigo gi yore ge mag stare to ogengo jowago mogole office. Koro wagone kotero kamano ke koto duoko nwa jowa mane wayiero gi kura. Nyalo ero mondo ngiso ga ndana mar luo. Ni so chopo mar keyo. So chopo mar keyo Nyasaye mamiyo wagini. Wabiuru kamoro achiel kik wawe gino wuog e lwetwa. Wariwre uru kaka joka ng'ato. Kata kanyo inoko warwaki ot. Doho no ne bende olero ni okang' mar Sang golo e apis jotelo abich mag riwruogno ne okoluwore kod chik kendo ng'ado ni giduto duokgi apis wach mane orwaki gi jokanyo mag riwruogno. Tunakuja kufurahikia ushindi ambao tumengojea tangu 2024 mpaka leo. Ni ushindi ambao sisi wafanyikazi tulochaguliwa na members kama viongozi official wa Dock Workers Union tulitolewa nje kimabavu kwa kuonewa na kwa kudhulumiwa kwa sababu ya kusimama na haki za members. Siku ya leo imefikia siku ya leo kwa Sang hayupo tena kama GS wetu, labda atumie ubavu tu, lakini kisheria hatuko na Sang. Saa hii ambayo tuko naye ni Mr. Suman Award ama correct, ndio tuko naye. Kwa hivyo kitu tunachosherehekea hapa leo ni kulingoa lile jini ambalo limetuongoza sisi kwa miaka hiyo yote kimabavu. Nao ukombozi umerudi, haki imesimama, tumerudi ndugu zangu, na sisi ndio wakombozi wenu. Tumefight kwa sababu ya nyinyi na tumerudi, na bado ngoma inaendelea na rasilimali zimerudi kwenu, na bado tutaangalia welfare ya mfanyikazi wa KPA. Tend jotich go koro singo mar donjo e riwruok makedo ne jotich ma pacho ka kotu mar neno ni jotich duto yudo ratichgi. We wanted Sang to be out because of conflict of interest about our Dock Workers Union. How he's been misappropriating our funds and how he's been lying to our members down there that he's doing and is not doing, and how he has been lying to his own board. And today we are celebrating that one man, Kiprono Simon Sang, aka Mr. GS, who was, now he's out. Kendo wanyiso jaduong' Atuoli ne waduoko Dock Workers Union kuma nyocho ae e kotu. Oikre mon rit iluongo nang'owa oikre romonwa gi bade koyaro nikech wan be wabiro koyaro badwa mondo mi wabedie bwo umbrella maduong' machama te mag jotich nitiere wan manyocho okirwa oko lakini koro waduogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.